Jalup jatend piny en ni jopuonj e piny mangima wuok oko odiochieng' ma kawuono mar hingo nyasi mar odiochieng' jopuonj. Jopuonj manopong' kod ilo mogundho nonyiso mor margi e kinde mane gibedo kanyakla majiwore kendgi kendo nyiso lony mag puonj manyasani. Jopuonj go motiyo gi odiochieng' ma kawuono ni endi larore paro e kindgi giwegi kendo ng'adore rieko e achiedh nade ma giromo godo e kinde ma gine tich. Puonjore weche mag kompyuta, puonjore kaka ginyalo tiyo kod mbui kokalo kuom lony manyasani kaachiel kod yudo lony e weche mag lai mar somo manyien mano CBC. Kaluwe kod wuon Liston Education Consultancy Lino Onyango, kata obedo ni sirkal chal ka gima wi osewil kod jopuonj ma pacho kae, ok bi keto samuoyo e tich margi, kojiwo jopuonj mondo oher tich magitimo. 50 Global Teacher Prize nominees for the year 2018. This came about when I was working in my stories about a number of underprivileged schools. So I've worked with communities and schools trying to ensure more retention, more admission of students, and ensuring that every child gets an opportunity to be in school. So we came up with a number of innovative activities and innovative strategies to keep students in school, like the 50 shillings a day project, where we tell parents that nobody is poor not to get 50 shillings. We are here today to celebrate them. One, a teacher's voice is really important because they're able to tell us what is working, what is not working. When you hear about a curriculum not working, it basically means that teachers are not either for it or they haven't just understood. But being listened to as organization, as government is really important. And how do you do that? One is being able to appreciate what they do. Janyuol mokelo nyithinde skule ma public ni odwaro ni chieng' moro mondo ngima olokre. Ngima nyalo mana lokore ka japuonj manie class kanyo nigi en japuonj ma quality ne ni malo. Koro through programs ma offer gi wa issue ni jopuonj te maja public schools, private schools giyudo training mondo gi improve delivery margi.